ing'eni gik matimore gani wan ga gimoro ni strategy. Nikech seche ma strategy timore, unyalo neno ni ok utim gik machalre pile ka pile. Iseneno kaka Azimio osebedo ka bedo gi ng'anyo margi. Nitiere ndalo ma gia seche moko gia Kawangware, chieng' machielo gichako gia Mombasa Road, chieng' machielo gibo dhi Juja Road, chieng' machielo be gibo wacho ni obedo odiochieng' achiel, sani kendo ne giwacho ni odhi bedo odiochienge adek. Koro mano nyisi ni Azimio nigi strategy margi ma gida tiyogo. Kesi neno ka polisi osewuok oko kendo polisi rodho ji seriously. Koro kidwaro deal gi jok maparo ni wan higa ma 1990 mag nyayo era magoji, to nyaka ibed ng'ama wiye lew. Nyaka ibed ng'ama ng'iyo ni to ere kaka wanyalo counter. Okay? Yeah, because waseneno, ang'eni mano wadhi wacho mbele, but waseneno gimoluongo ni police excesses, ma live ammunition kata bunde tiyo, wan gi tear gas, wan gi pi mang'ich ma ilo ji, miketo gi lori geche moko magala maralum. Koro mago gik moko onego bed ni bedo higa 2023. Seche ma jakom wacho ni koro owuogi, en gima ber ahinya, nikech be ochiwo message mopondo. Ochiwo message mopondo ne sirkal ni gini ok en mara kenda. Kata dang' abed ni aonge, kata pod antiere, pod obodhi mana mbele. Ting'eni jo wagunda kata ne wacho ni power abhors vacuum. Tiende ni kata mana Raila dang' bedi, bo bedo Raila 2, Raila 3, koro ok en Raila kende. Okay? En kata nyoro waka moluor Most Reverend Archbishop Anthony